Nyakwara Mugiajwang machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kai kod Sharon Ong'ao wadakao thuolo makende mar mondo mi walid ni gigo mantiere gazet ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Mana kaka wasenyisi okinyi makawuono ni gazet odiochieng' makawuono omenyo midhiero mar oula makoro kwako jopiny e gwenge mopogore opogore odiochieng' kata ma podi medo kwako jopiny e gwenge mopogore opogore ok e buore Nairobi kae nyaka counties mamoko waseneno ka oula nyaka sani koro ywero ji matamra gi nono. Sharon machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Adwa nochak kod gazet ma Daily Nation mar mondo mi wang'iane picha ma gazet ma Daily Nation omenyo kanyo. Kata kamano malo kanyo waneno koket picha mar mane en jatend migawo mar omenda Ukur Yatani. Wabobedo ka wanone e gazet mane it gazet mar auchiel e kinde mwabobedo ka wadhi mbele kod nonro mar gazet. Kata kamano wach ma gazet ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono en kotudore kod floods nightmare en kotudore kod midhiero ma oula medo kelo e gwenge mopogore opogore pacho kae. Sharon, picha ma kamae kineno en picha mano mar jopinya kata oganda gitemo reso ngima gi giwegi kaachiel kod ngima mar jomoko nikech ineno ka nitiere wuoro oting'o nyathine wiye kanyo mar mondo mi pi kik ywer nyathine. Kata kamano pi ma kamano en pi mang'eny ahinya. To bende kwang'iyo piny kanyo nitiere weche mopogore opogore ma bende nyaka sani koro iwacho midhiero mopogore opogore ma nyaka sani koro oula osebedo ka kelo ka riwruok mar Azimio la Umoja gin bende nyaka koro ne gigolo duondgi kotudore kod midhiero mar oula. Sharon, mano kochoko mana gi kar pichano ing'eni pichano makamano nyisi chal mago mag weche mabende osebedo katimore e gwenge mopogore opogore e kinde mosekalo waseneno ka kar yuto kata mana kuonde yuto ma ji tin kata mana kar yuto ma ji odake matin bende mosebedo ka nitiere gachiedh nade makamago king'iyo buore Nairobi ka gwenge kaka Mathare, Kibera e kinde mamoko. Kata kamano mano opogore gi gik makoro neno sani nyaka kuonde ma bende oula ne onge sani koro oula mapek koro nitiere. Kuom ranyisi picha makama en tipo ma bende jafwambo mano mar Nation nogoyo e kar dot mong'ere kaka Graceland Estate kar dak mong'ere kaka Graceland Estate mantiere Athi River e county ma Machakos. Koro negitemo na reso bende nyithindo e kinde ma bende koro osenyisgi mar mondo mi gidar kuonde makamago. En wach malit ahinya kendo gazet ni mar Daily Nation omiyo peka wach mar midhiero mar oula it gazet mar ariyo adek ang'wen kaachiel kod abich. Adwa dhi ane it gazet mano mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wane ane moko kuom pichni ma bende oket kanyo ma pichni makamago nyiso midhiero ma jopiny no kala inyanya to odiochieng' manyoro wang'e ni en odiochieng' manyoro kalo ni odiochieng' manyoro emane wawinjo kata lepode mopogore opogore ni jodaka mago ma Mathare ne gintiere kod achiedh nade mopogore opogore. Kwang'iyo ka Sharon picha mokwongo ma bende aneno kanyo nitiere ka jopinya nyaka sani koro ne giting'o ringre mar jala ma koro ponono pio ula no ywero mano e gwengo mag Athi River mano odiochieng' manyoro to koth mapek mano chwe mano tieno ma piny norugodo nyoro to ken mana picha makamano kende gazet ni mar Daily Nation oketo pichni mopogore opogore kae. Kwanyalo ng'iyo moko kuom pichni Sharon wang'eyo ni nitiere yien moro ma odiochieng' manyoro ne ogore piny mano e apaya mar Moi Avenue mane county ma Nairobi ka odiochieng' manyoro kendo jotelo mag county nochopo kanyo mar mondo mi ogola yien makamane ndara. Wantiere kod ot moro ma bende noruombore piny odiochieng' manyoro mano Mathare Mabatini kaluwore kod koth mapek manopong'. Bende nitiere pichni mamoko Sharon. Pichni mamoko aneno mana ka gichiwo pichni mano mar chal mar wache county ma Nairobi kanyakla koda mano ma Machakos. King'ora mana komachielo ineno kanyo lori moro mondi kanyo ni Milk Vana bende nogore piny noruombore piny kaluwore kod pi mapek ma bende osebedo kamola mag gwenge mag Kasarani machiegni gi aora mong'ere kaka River Maji Mazuri. Kopogore gi mano ineno ka moko kuom oganda ma bende igolo nyaka e kar dak margi ineno kanyo ka jo Kenya Red Cross bende temo mano mar konyo yawa mopogore opogore. Ineno jal ma bende temo kar nyalo mare mar mondo mi kamera kata mana en jafwambo Sharon en jafwambo na cameraman struggles to wade through flood water mane gwenge mag Graceland. Ing'eni jofwambo bende temo matek watemo matek wadhi oko kacha mar mondo mi omi chal mar wach to koro gima jafwambo kadhe bende nyalo mana neno kanyo nikech pi ka onomulo kamera kata mana ginore ma bende kao tipo ok biro bedo katiyo e yo makare. Nena mana Membli nwawuoyo kotenre kod Athi River Membli bende mantiere gwenge mag Ruiru bende neno kaka pi bende na chal kanyo. Koro en chal mar wach matek ma bende nokel kod koth ma bende nochwe chieng' tich ariyo manonyocha
e gwenge mago mag Nairobi. Kata kamano ang'e ni jopiny imedo jiw mar mondo mi obed akicha ahinya to kindegi ma koth chwe. Kalore ni koth ma kamano iwacho ni kopong' to ka nitiere aora mantiere machiegni kodi to kik ikal aora ma kamano. Kalore ni ponono onyalo kelo ni masira moro amora. Adwa ni it gazet mar 4 Sharon, kama bende gazet ni mar Daily Nation pod omenyo mano kalure kod thoe manyaka sani koro oseneno kalure kod midhiero mar oula ma osebedo ka ywero ji e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani koro iwachore ni county mano odiochieng' ma nyoro iwacho ni ji 6 ne oywera kod pi oula mano e county ma Nairobi kae. Ka nyaka sani kata kamano iwacho ni kwan mag jogo mosetho ponono oingo kata 10 kata ji 10 ji moya 10 osewito ngimagi e county ma Nairobi kae. Riwruok mar Azimio bende kaka wasewacho gin bende koro giseng'iso sirikal mar mondo mi koro wachni mar koth machwe en national disaster monego be ni kedo godo igolo kata jolweny makedo kod masiche makamagi mar mondo mi obi okony jopiny. Sharon, to bende kalamna kupogore gi mano waneno ka riwruok mar Azimio bende osechiwo kanyo omenda maromo siling milion 1 ma bende biro bedo ka konyo yawa ma bende oula mapek odare miechegi. Kopogore gi mano, jatend piny bende noloso odiochieng' manyoro owacho ni jogo ma bende odak machiegni gi aoche ibro darge kendo ibro bede kineno kaka itimonegi compensation ichulogi nikech oseyudore ni jogo ma bende odak machiegni gi aoche bende mosebedo ka kelo kramna midhiero mar pi kama ne bende oula kadhe ineno ka koro muomo donjo nyaka e miere. En mana ni chenro ma kamano Joyce kineno kramna udi ma bende waneno kaka gwenge mago mag Athi River gwenge mago mag Machakos e kind mamoko gin udi ma bende nokolos mana gi siling 1 en investments kramna keto mwandu ma bende ng'ato noketo ninjo kanyo gavana e county ma Machakos Wavinya Ndeti odiochieng' manyoro noseyo private developers jogo ma bende osebedo katimo gedo mag udi ma kamano nikech in kaka japiny in ot oselombi ibro bedo kinyiewo koro developers ka emisen mana ka koro isenyiewe sani koro mwandu gi bende okethore ot kendo inyisi ni mar mondo midar idhi kanyo. En gino malit ahinya kendo nyaka sani bende wawinjo ka gavana e county ma Nairobi wacho ni gichungo chenro duto mag gedo gi sani kalu ni koth mapek mamedo chwe ponono nyalo kelo kata nyalo medo kelo midhiero kata kamano jiwo jopiny mar mondo mi obed akicha nikech aneno kata picha moro mantiere bathe kanyo Sharon en mano mar jopiny ka giyoro pi to pi ma kamano bing'en en pi maringo ma ponono ko gimoro timore pi ma kamano nyalo kata ywero gi kata obedo ni pi ma kamano chopo mane chong gi kende. Kenya Red Cross nosegolo milome ni kik iyor pi ma ponono ni pi nyalo chopo e chongi mano pi ma gimoro kata kotegi e pigno ten pi manyalo yweri ma ponono yudi kata e aora. Jopiny omed bed akicha ka nitiere aora mopong' to kik ikal aora ma kamano ber kireso ngimani mokwongo. Bende Joyce wacho ga ni tell a friend to tell a friend nikech samoro ng'ato koneno pi kaka mamol ma kama onyalo neno ni pi ma kama tin aneno kata mana ka puonj ma bende TV maramogi pod opuonjo jopiny pi kosekadho tindi wacho ni inch 6 kik kadhi bende kikadhe ineno kata ni teme tiyo gi siro teme tiyo gi luth ng'iya nena ni pi ni otut maromo nade. Kopogore gi mano bende geche bende wacho ga ni kineno ka pi mol kama kiki kadh kata mna gachi nitiere malo machal nade mar mondo mi watem mar mondo mi wares ngimawa. Nitiere nyako moro e county nitiere miyo moro e county ma Nairobi kar dak ma Mathare ma bende nacho ni nitiere jomoko mana kuda wuok e udi kaluore gi reso mwandu gi to koro to ni res mwandu to ini wuon ngimani ni kama tek to kikwongi resori omondi nikech mwandu to gin mana gige piny kingima to pod inyalo loso mwandu mamoko kingima to pod inyalo mana loso mwandu mamoko koro kikiwe ni koro mwandu koro wamiyo maino malongi mawa konyiso ni wawuogi mar mondo mwane kaka wanyalo resore to anyuola bende wayie mar mondo mi wakony familia gi anyuola mamoko ka ng'ato nyisi ni Joyce abia jotie matin dongi me maduong' ngima te maduong' Sharon kalo ni duto gin mano mag piny kata kamano omedo mana jiwo ji obeda kicha jogo bende ponono nitiere jogo mano golne gi milome ni kudak kuma ne piny jogo modaka e genga oche bende nyaka sani osewach ni biro bed kidaro gi kanyo ahinya nyata oche mayudore boma ma Nairobi kae mar mondo mi olera kata oywera oche makamago mar mondo mi ponono koth komedo chwe kose yaw wanga ora maber Sharon to pi biro bedo kamol makare to ang'e ni aoche mathoth e county ma Nairobi kae wanno ka taka ogudore ma onge kuma pi nyalo dhiye mane mamiyo ka koth ochwe ba ora opong' to koro donjo nyaka e mier kata estates kama ji odake ji obeda kicha jogo ma nyaka sani odak e genga oche mong'is no dar gidar maonge ponono goyo koko ni gibiro dhi kanye gimany kuma ginyalo dhiye mar mondo mi gires ngimagi
magi. Kapo ni midhiero biro to midhiero yudo gi ka gionge kanyo, reso ngima ber moleo gimoro amora. Adwa ni waket tenge weche motudore kod oula. Wadhi it gazet mar 6, mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 6, Sharon, odiochieng' manyoro ne waneno ka mane en jatend migawo mar omenda e pacho kae Ukur Yatani kaachiel kod gavana e kaunti ma Marsabit mano Ali Mohamud. Nyoro ne gi tieko seche mago mohewo 6 ka gintiere apise mag duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ka koro ni dayo dhoggi mano e apise ma Nairobi kae kaachiel kod Isiolo kotudore kod omenda mano madirom bilion 8.2 manyaka sani koro EACC wacho ni ok ging'eyo ndach omenda makamano e yo makare. Nyalo bedo ni omenda makamano nolal e yo ma aling' ma ok ong'ere manyaka sani koro nyaka koro giduok penjo ni omenda makamano notigo de yo machalo nade. Sharon, odiochieng' manyoro nwaneno gi kanyo ka gidonjo mane apise mago mag EACC mantiere buore Nairobi kotelne gi kanyo kod okinde magi kuom ranyisi mana en jatend migawo mano mochung' ne weche mag omenda ma bende ne en gavana mane kaunti mano mar Marsabit e kind thuolo ma osekalo mane higa mar 2013. Neneno kanyo kod na otelne kod okinde mage James Orengo na nitiere kanyo kanyakla kod jatend duond bura mano mar DPK mano Eugene Wamalwa. Kata kamano kan winjo ginero ma bende Orengo na wacho ni Ukur Yatani no dhi mana dadhoge mar mondo mi ochiw lera hinya nyaka luore kod wach mano mar lal mar omenda. Owacho ni en weche mag mibadhi tok luore. Kata kamano no nyaka min utegi no dadhoge mano min oda Ukur Yatani en gi min ute ariyo mano moriwo Alamiti Guyo kanyakla kod Rukia Abdikadir. Mago min ute gavana mano mar Marsabit mano dadhogi mano ariyogo. Kata kamano warit winja nena ni ang'o ma bende ibro bed ka iwacho nikech jalnero ma bende ochung' ne ulo wach e lo kaduola mano mar kedo ne weche mag mibadhi EACC Eric Ngumbi to wacho ni ne gitemo kata ne kinde mabende ne gidayo dhogi makamano mana en jatend migawo mar weche mag omenda Ukur Yatani notemo kata na rucho chenro makamano iwacho ni ne giketo ji kanyo mar geng'o mar mondo mi kik kadhe kata kamano ne gichopo nyaka e ode magikawo safe mamoko kanyakla kod documents oboke ma bende gibiro bedo ka ging'iyo e yo makare. Kopogore kod jogo jomachielo bende aneno kod dadhogi kae Sharon tudore kod mibadhi makamano. Wantiere kae kod moko kuom jogo mabende ne nyaka sani koro EACC nodayo dhoggi mano riwo kanyo Marsabit County Procurement Officer Zaituni Ali Nuru, wantiere kod Imperial Link Enterprises Limited Director Alex Ali Kuni Habib, kaachiel kod Habib Enterprises Director Ibrahim Doko, Habib Enterprises Director Ibrahim Doko Yatani, Marsabit Finance Executive Malicha Boru Wario, kaachiel kod Principal Administrator mane e apis Governor Godana Halika Sora. Mage moko kuom jogo mabende no dadhogi odiochieng' manyoro ka koro itudogi kod mibadhi makama. To wang'e ni jo EACC no monjo oda Yatani mano mayudore kar dak makaren kar sa 11 mano mar okinyi mano mar odiochieng' manyoro matiende no nyalo bedo wach matek ahinya. To an korka kora paro ni onego bed ni timo nonro matut mar yanga diera ni omenda madirom bilion 8.2 dhi kanye kalor ni mano ne omenda mar jopiny ponono ni onego bed no konyo e kelo dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Marsabit to jo Marsabit koro podi chandore to omenda jotelo nosechamo. Nikech seyo makamano bende jotelo mopogore opogore bende naseyo ni dibed ni en mana mar umo wang' e kind thuolo ma bende biro. Kata kamano japiny nego bed ni penjore ni Ukur Yatani gi gavana e kaunti ma Marsabit Ali dayo dhogi nikech ang'o kaluwore kod lal mar omenda. Okwongo mondo Ukur Yatani mane en jatend migawo mochung' weche mag omenda wang'e ni ne en gavana mano ma Marsabit e kind thuolo mar higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Koro dayo dhoge kaluwore kod omenda maliekore ni ne ok otigodo kata ne olal e kaunti mano ma Marsabit. Ka gavana masani Marsabit mano Mohamud Ali bende dayo dhoge kaluwore kod tiyo rietha gi omenda e kaunti no. Bende motelo naneno kanyo ka nochopo e od bura mano mar Senate mano ka bende ni penje kaka omenda notiyo mano e kaunti ma Marsabit e kinde hiko ohala mar higa mar 2020 nyaka 2021. Kata kamano nwaneno ka okang' makamano magi ng'eni timore Joyce mano bang' dwe achiel ka bende jo senators bende nosepenjo kaka noti kod omenda e kinda hiko ohala mano mar higa mar 2020 nyaka 2021. Kopogore kod mana adwa ni wadhi e weche mag somo it gazet mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani nitiere report ma bende nogol kanyo kod usawa nyaka sani koro giwacho kae ni skunde mago mag sub county school student nyaka sani koro gin ema ponono ok gi kale lwasi mayot ahinya ka gidhi e skul nikech
giwacho kae ni kaluwore kod report makamae nyaka sani koro skunde makamago ma atamalo 72.6 magi gin skundego mag day schools. Iwacho ni ema oting'o thoth nyithindo ma ponono weyo skul kata drop out of school kaluwore kod pek ma nyithindo makamago kale kata bedo ni gin nyithindo ma notimo kata maber e skundego mag primary giyudo pek matamra gi nono ahinya te kinde ma gidhi e skul. Report makamano bende koro wacho ni skunde makamano gintiere kod poor facilities. Moko kuom gionge kata labs ma nyithindo nyalo time practicals kipimo kod skunde mamoko ma jowetegi some. To gima lit mogik Sharon ni magi duto timore skunde moko onge facilities makare. Skunde moko ntiere kod facilities makare to penj to en achiel. Penj ok binono ni nyathini nosome skul mane piny we koro waset negi penj mayot to magi manosome e skul mani malo ne gintiere kod facilities mang'eny we waset negi penj matek. En gino malit ahinya ka koro onge romruok kata onge chenro maromre kata lai maromre ne nyithindo masome skunde mopogore opogore pacho kae. Alafu banka penjo setima wacho ni kuom ranyisi mago mag KCSE biro bed ka iseyo nyithindo ma bende somo e sub county ni ok osebedo katimo makare. Samoro nyathi to riek en mana ni chal mar sikul facilities emok ni kare. Nano kanyo ka nonro makamano timne skunde mag sekondar 1317 ma bende nitiere counties duto 47 e pacho ka. Kata kamano king'iyo piny iwacho ni kwan makamano wacho ni kwan atamalo 90 mag national schools iwacho ni nitiere kod labs mago mag science. To king'iyo sub county schools iwacho ni akwota 1/4 mag skunde makamago onge kata labs to magi tipar ni skunde mag sekondar. Kopogre gi mani neno kanyo kwan mar siling 5,000 wacho ni average cost of a set of uniform in about half of the schools that were sampled. Koro uniform be ni malo to chal mar somo be ok dhi e yo makare. Koro geno mara ni migawo mar somo biro bedo ka chwalo kinge makamago mar neno kaka inyalo kony sub county schools e kindegi ma bende skunde dhi bed kiyawo ne tam mar ariyo. To bende aneno ka report makamano iwacho ni the report titled is our secondary school system unjust by design. An kod kakora no ni en unjust kaluwore ni skunde moko to wang'e ni thoth sub county schools gi gin mago mag piny owacho. Piny owacho nego bed ni keto maino e chwalo facilities moromo ahinya te skunde makamago ka bende nyaka sani bing'eni ka skul onge kata facilities bende nyalo nego kata chuny japuonj kata chunye bedo kod to wacho ni adhi puonjo to onge kaka puonje yo makare miyo kata japuonj chunye tho kod somo. Nyithindo be kono neno ka japuonj ok nyal puonjo kalore ni onge facilities ok ginyal timo e yo makare. Sirikal onego bed ni ng'iyo kaka ginyalo rekebisha mano. Piny kanyo bende neno ka duola ma ochung' ne penje pacho kae neka gibiro bedo ka gitimo gino miluongo ni pilot ahinya to mano ne grade 9 assessment dwe mar 10 mano ma higa ni. Wang'e ni nitiere jopuonjre ma yando donje grade 7 grade 8 grade 9 to jo grade 9 gibiro bedo ka gi transition kowuok e junior secondary school ka gidhi e senior secondary school mano kochopo higa mano higa manyien. Kata kamano wang'e ni lai pok oketa e yo makare kaka gi transition makamano biro bedo kadhi. Mane momiyo gibiro bedo ka gichiwo penj mopogore opogore mar mondo mi nyithindo makamago ponono ka gisewuok e junior secondary school wang'e ne senior secondary school ema koro ponono nego bed ni gi specialize. Ng'ato ng'iyo ni an ahero timo ma we koro a specialize ma. Kata kamano warito neno ni ponono penj makamano biro bed kitimo gi e yo machalo nade to biro konyo e rieyo lai manyien mar somo mar CBC e yo machalo nade. Sharon, to magi duto timore ka bende bende osebedo ni grade 9 ma bende koro iluongo ni senior school ni pod biro bedo skunde mago mag primary koso oyo. Wang'e ni magi duto piny owacho osebedo katimo kidam nyaka sani koro warita na assessment kata nonro ma bende koro gibiro bedo ka gitimo ne grade mano mar 9. Nasomo bende ni CBC biro mana bedo gi exam achiel kende wacho ni penj achiel maduong' e grade mano mar 12. Koro warito winjani na kaka chenro makamago biro bedo katimore. Adwano dhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Gazet ma Daily Nation ka nitiere kod sigana mopogore opogore manyako Ramogi Ajwang' nyalo somo. It gazet mar 8 Sharon omeny kanyo familia mano mar Colonel mano Duncan Keitanyi mano achiel kuom jolweny mag KDF mano wito ngimane e masira mano mar ndek kalapapla mano olwar chieng' tich ang'wen mano juma mokalo. Nyaka sani koro ket picha mar min ode masani koro dong kaka chiliel ka achiel kod nyithinde ma odong kaka nyithi kiye. Iwacho ni Keitanyi was God fearing and humorous widow say. Niwacho ni ndalo moko e kinde mane pod ngima nohero nyaka bulo nyama choma to gibedo piny kaka familia
to gichiemo sani koro gidong kod lit e chunygi kaluwore kod tho mar wuon margi. En lit kod kuyo mabende okwako familia makama kanyakla kod familia mamoko mabende jolweny magi kata mana nyithigi nolal e ndek kalapapla e masira mar ndek kalapapla. Kata kamano naneno ka familia makama gitimo ikruok makoni kod kocha mano mar timo kopo mogik kata iko Colonel Duncan Keitany mano chieng ngeso mano mar juma mabende wantiere ni ibro bed ka itimo ne kopo mogik e dalane mantiere e county mano Baringo. Kata kamano gipare ranyisi makare kineno kana kaka sigana ni ondiki ineno kanyo min ode kanyakla kod nyithinde adek achiel wachore kanyo ne adopted. Kata kamano sigande wachore kanyo ni iwacho ni Colonel Duncan Keitany noriwore kod lweny mano KDF e higa mar 1992 kod ariyo kendo ne gidonje keny kata mana nokendo min ode mane higa mar 1995 sano we nyithinde adek kanyakla kod achiel mabende wacho ni obed adopted koro mano nyithindo 4 ineno gi kanyo kanyakla kod min ode ibro bed kitimo ne kopo mogik wang'eni chieng' tich abich bende jolweny biro bedo katimo misa makende ne jolweny 10 mabende nowito ngimagi e masira mar apaya e masira mar ndek kalapapla e gwenge mar Elgeyo Marakwet. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kachiel kod lita ne familia wede kachiel kod osiepe mag jolweny mano wito ngimagi e masira makamago. Chenro mag ika mag jogo mapok oiki pod dhi mbele e counties mopogore opogore kaluwore ni nyaka koro kowgi e kar yueyo margi mogik e yo makarado no dhi it gazet mar 12 kachiel kod mano mar 13 Sharon. Nyaka sani koro wang'eyo ni Bunge Towers ibro bed kiyawa yanga odiochieng' makawuono nego bed ni yawe juma mokalo kata kamano nochore nyime kaluwore ni jatend piny ne oketo ndalo 3 mag kuyo kawaparo jolweny mano wito ngimagi e masira mano mar ndek kalapapla. Gikone odiochieng' makawuono ibro bed ka iyawe. Ang'eni wabro bedo ka wamenyo ne nyakwara Mugejuang mana achiel kachiel weche manyien mag odiochieng' makawuono kata bedo ni yawe Sharon. Nyaka sani koro jod bura moko to nosewacho ni apisego kata ogergi wanto kwa mor kodgi. Warito neno kiny makawuono kata odiochieng' makawuono ka jatend piny Kenya biro bedo ka yawo Bunge Towers. To Bunge Towers ni nitiere kod orofa 26 wacho ni it's a 26-story building. Ibro bed ka yawe waneno kanyo speaker mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula bendo ramo ni kata tek kata yot kata bed ni nitiere moko kuom jod bura mabendo sibedo ka bodhore kaluwore kod chal mag apise makamano ibro bed ka yawo. Parne apise makamano jod bura nadonje niwacho ni nitiere kaka ne gidonjo kidieny ka kidieny. Lot mokwongo mano donjo noywak matamre gi nono okwongo mondigi wacho kaka apise makamano tin onge ler makare apise makamago. Kata kamano Joyce en kidi thuolo malach chakre ne chak gedo mano mar Bunge Towers. Iwacho ni ground breaking mare nen chieng' tarik 15 dwe mokwongo higa mar 2015. Igni bura mosekadho koka Bunge Towers ibro bed ka iyawo. Bende koro terwa nyaka iye kaka apisego koro chal bende kaka jofwambo jopiny bende koro ne ni apise mabende jod bura moko kuom jod bura lieko ni richo chal margi chal nade. Mana kwa nyalo dhi e it gazet machielo mar mondo mi wane gi oko. Ang'eni jopiny osemana nene gi oko mar mondo mi one ane kako chalo. King'iye gi oko Sharon to chalo rofa maber ahinya. Kata kamano iwacho ni gimoro kinyal mana pimo kod oko mare donje iye ka kuri biro ng'eyo hie ni ochalo e yo machalo nade. Mae Bunge Towers mibo bed kiyawo odiochieng' makawuono mar mondo mi jod bura obi obeda kadhi kanyo. Kata kamano matutu ang'eni wabo bedo kwa kelo ni nyakwara Mugejuang weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. It gazet mar 14 mano mar gazet ni mar Daily Nation mana kwa dhi mapiyo piyo. Nyaka sani koro ikwayo mar mondo mi kata jopiny kwayo obila mar mondo mi okonya e mako achiche mitudo kod neka mano mar Rita Waini. Wang'eni Rita Waini ne japuonjre e mbalariany mane onegi mano e dwe mar achiel mano mar higani. Kaluwore ni nyaka sani koro ang'eni obila osebedo ka timo nonro mopogore opogore maneno na chicha ma itudo kod nek makamano make kendo kawne okang' mager mar chik kaka dwarore mar mondo mi familia margi kata bedo ni ok gibi neno Rita Waini kendo to koro gibede kod ponono gibede kod satisfaction moro ni kata obedo ni nyarwa no tho tadiera obila to notimo matek bomako achich
ma itudo kod nek mare. Akeng'ni wach makama osebedo ka kawo thuolo malach. Par ni nek mano mar nyadendi Rita Waini notimre chieng' tarik 13 mano mar dwe mokwongo mano mar higani e od Koyugi kata mana Airbnb kaka iluongo gi dho ngere. Nyaka sani wantiere dwe mano mar 4 chiegni wadhi dwe mar 5. Nonro makama nosekwa kata mana okwach kich mar mondo mi otim nikech nitiere wang' dede manyiso tipo mar jago makama ma bende neno kata mana tipo makama jumane odiochieng' manyoro nyocha ka bende oganda osechako ke ka bende giwacho ni ma e jalno kendo neno adiera owuotho gi nyadendi kata mana machala gi Rita mano Waini ma bende koro iseye gi nek mare. Sigana mano mar rawera mar Rita Waini ni inyalo paro mokwongo kane okwach kich kata mana obila nomako jago moro ma bende likre ni wuok e piny Nigeria e alap mar ndeke mano mar JKA ma bende nodogo fwenyore ni mano noken. To kata kamano kinyalo nyiswa kata mana wang' dede ma bende waseneno ka dhi nyime kata mana tipo makamago. Nang' meno kwach kich kik tim nonro makare mar mondo mi anyuola makama obed gi kwe kata bed ne gisiko nyargi ma bende nonegi e yo ma ok ni kare. Kata kamano polis bende kwayo jopiny mar mondo mi ponono ka untiere kod maling'ling ni unyalo bedo ni ung'eyo kalore kod tipo miwachono inyalo bedo ni ng'eyo kama jago makamano nitiere kalore ni nyaka sani gin bende gisebedo ka gitimo nonro mopogore opogore kotudore koda kamano nene mogika Rita Waini kaachiel kod ng'amano nene godo kapoka ne masira makamano otimrene. Kata mana chich moro amora ma bende osemaki ma bende koro wach ni osedinne ma bende konyo kata mana timo nonro. Koro aparo ni wach makama ni mane lweto kwach kich mag apisas mag DCI mar mondo mi ochwal weche makamagi mapiyo. Nikech en gima lit samoro Joyce kama na nyaminu to kinde ka kinde pod wach mar nek mare temo mar mondo mi ihil kata chang ten mar wach ma bende pod biro e mbui mopogore opogore. Adon wang'ia ne machinglo mantiere it gazet mar 17 mano mar gazet ne ma Daily Nation mana mapiyo piyo. It gazet mar 17 kanyo kwanyalo mana yudo machinglo makamano wanyalo wacho ni pod en mana ywaruoka maneno e kind riwruoka mar lakteche mano mar KMPDU kaachiel kod sirikala ma pacho kae. Kwang'iyo kanyo gichalo joma koro tugo moro Sharon to tugo makamano kwang'iye en tugo ma ponono ok dhi e yo makare ahinya to ka wang'iyo piny kanyo nitiere anyalo wacho ni gin sanduku makamago mana kwanyalo yudo picha makamano waseyudo achiel kachiel e wang' jowi kanyo king'iye anaparo ni magi gin sanduku maponono gin midhiero ma jopiny kale jopiny moko osewito ngimagi kalure kod ywaruok ma pod nitiere kind KMPDU kaachiel kod sirikal e pacho kae. Pichni makamago bende wanyalo neno ka gin mago mag jotelo ma wang'eyo Sharon. En wach moro malit nikech nyaka sani lakteche pod oniano ni ng'anyo margi pod dhi nyime kata kamano piny owacho chal ka gima giseyore nikech kiwinjo kaka riwruoge adek mag lakteche ma bende ng'anyo mano KMPDU, KAMLO kanyakla kod mano mar KUKO ka ging'anyo giwacho ni piny owacho mang'anyo. Piny owacho bende korka giwacho ni lakteche mang'anyo ni winjruok margi pok ochopie ni gisetemo ka giloso kodgi ninjo kanyo ka Anne Waiguru mano siyo jakom mano mar riwruok mar Governors kana wacho ni romo margi mogik ne girito mar riwruoge mag lakteche makamagi chopi. Koro chal ka gima en tugo moro mong'ere gi dho ngere kaka dice. Akini dice cha gi dholuo tiluongo nang'o kata kamano nyalo neno tipo. En ka chess. En chess. Dice en moro mibayo to dwaro cha. Ma koro chess. Ma to koro chess. Koro tuke makamago. Koro king'iyo kata mana kaka itugo ga tuke mag chess ka ing'e gima timore mesa kanyo ineno kanyo chal ka gima mano Anne Waiguru nitiere Murkomen gi mano kaluore mago mana weche malikore gi Nakumicha ineno kanyo ka KMPDU mano samoro jagoro margi maduong' Davji Atelo ma kinde ka kinde waneno ka tinde rwako ogudu kaluore gi masira ma bende noyude to piny kanyo neno sanduke en chal moro mar wach machinglo to nyalo kete samoro ji nyalo bedo gi mor ni koro gineno kaka machinglo makamagi dhi to kidhi e ute mag thieth mago mag piny owacho king'iyo kaka jopiny thagore kaka jopiny sandore jotuoch sandore kaluore kod chal makama e kibiro bedo king'iyo chal mar wach ma bende nitiere nyaka sani lakteche bende koro wacho ni osebed ka imiyo gi barupe ma bende koro liekre nok be chulgi winjo kanyo ka Moses Kura nowacho ni kokitiyo tichuli nang'o mane penjo maduong'. Mano bende makoro kela it gazet mogika mano mar gazet ni ma Daily Nation nyaka sani koro iwacho kae ni doctors remain defiant as counties start firing them. Nyaka sani koro wachore ni nitiere lakteche moko ma osechako yudo barupe mag riembo gi e tich kata dismissal letters kowuok e county governments mopogore opogore kata kamano pod giramo ni wanto
nyaka wadhi mbele kod ng'anyo marwa nyaka sirikal winjane gigo ma wacho. To bende nitiere gik moko 19 kata dwaro 19 ma nyaka sani koro lakteche dwaro ni sirikal ochop kare. Mano ka gazedni mano ma Daily Nation oketo kanyo at a glance. Mano the 19 issues raised by doctors. Sharon. Ang'ini weche ma bende lakteche osebedo ka kwayo piny owacho mar mondo mi ochop negi weche ma kamago ng'eny. King'iyo kata mana failure of promote kichako mana gi namba 6 kata mana kichako gi chakre namba 1 wach mag medical cover kumba mar thieth ne lakteche nitiere chala mano mar idho lakteche ngas e kinde mamoko. Nyaka sani en mana ywaruok ma koni kod kocha kene resruok mag jotuo ng'a biro bedo katimo. Nikech nyaka sani ka lakteche wacho ni mohe lakteche 50 mantiere counties 17 wacho ni osemigi dismissal letters osethichgi oko e tich. To lakteche wacho ni mano ok bi intimidate gi pod gibiro bedo ka ging'anyo. Koro ikia ni ng'anyo mar lakteche ni biro bedo ka dhi e kind thuolo maromo nade nikech osekadho thuolo moheo dwe achiel. Dong sani en mana ndalo 40 gi wiye ka pod lakteche pod ng'anyo. Koro en wach moro malit. King'iyo kata mana kwana namba 16 refund of housing levy. Housing levy to ng'eni ng'ado ja Kenya mora mora mantiere osara kanyakla kod johala bende ng'ado wach mar gedo mag udi manego gene piny. Nyaka sani kata kamani wacho jatend migao mochung' ne wechego mag thieth Susan Nakumecha nyaka sani koro wacho ni sirikal osegolo omenda maderom bilion 3.5 mar mondo mi oti godo e chulo mago gope mago sara mano kochakore higa mar 2017 aparo ni nyaka higa mar dwe mar auchiel mano nyaka dwe mar auchiel mar higa mar 2014 nyaka higa mar 2017 ma nyaka sani koro iwacho ni mane ok ochula mano 5 financial years mago mokalo. Nyaka sani koro giwacho ka ni bende giseyudo omenda maderoma bilion 6.1 ma nyaka sani koro gibiro bedo ka gitemo mar mondo mi gitiek godo achiedh nade mopogore opogore ma koro kwakogi gin kachiel koda jo lakteche pacho kae. Governors gin bende koro giramo ni ponono ni koro sirikal dwaro ni wachni mar dakteche odoge lwetgi. Governors bende oramo ni gidwaro mar mondo mi sirikal omedgi omenda mano omenda ma ipogo ne governors. Giramo ni kaponono ni wan bende wabo bedo kwa donje winjruok kod lakteche to nego bed ni koro pok mar omenda ma ichwalo ne governors kata county governments e pacho kae gidwaro ni obeda bilion 450 mane hik omenda ka hik omenda. Gino manyaka sani bende wang'eni sirikal ok oyie godo kata ok osebedo ka yie godo ka giwacho ni sirikal pod ionge kod pesa kaluwore kod kinde ka kinde giwacho ni pod waonge kod pesa gope akene chulo weche mana mang'eny ahinya. Sharon, weche ng'eny to weche makamagi bende tuomore to koro japinye molokore lum machal ka gima dhok ng'eni jamni ka dhaw to koro lume mainyore. Koro wan kaka jopiny emochalo lum to Joyce sana ng'eyo ni communication is key. Riwruoge mag lakteche ko beda piny gi piny owacho to piny owacho bende kiket korgi nikech lakteche osebedo ka sewgi ni gibiro gi agoko. Koro kila ng'ato beda mos to mar mondo mi giwinjore nikech wang'eni nitiere dwaro mar lakteche nikech lakteche bende ok nyal tiyo kaluwore kod chal mano mar conditions marach. Kopogore gi mano piny owacho bende nyaka bi kata mana ka onge omenda e agulu kata mana nang'o nikech lakteche osebedo kata mana ka sewgi. Odiochieng' manyoro ni neno reports kata mana ni neno chal mar wach kaka jolup jotend migepe wacho ni cabinet assistant secretaries ibiro bed ka ichulo omenda ni chief administrative secretary mar CAS ibiro bed ka ichulo omenda gi SRC. Report ma kamano ni neno kaka ibiro bed ka ichulo gi salary mano mar osara gi allowances. Nang'ni lakteche bende kik mi maino. To bing'eni wach ma kamano Sharon bende nitiere bathe kanyo mana bathe kanyo it gazette onogo ka nyaka sani kori wacho ni wenge duto biro bedo ka ng'iyo jatend piny Kenya mano William Ruto. Wang'eni nyaka sani mano juma mokalo nwantiere kod romono mano mar wage bill mar duoko piny omenda mitiyo godo e chulo sara. Nyaka sani kori wacho ni wenge duto ng'iyo jatend piny Kenya ka bende ponono ondike kae maler ahinya kod dho ngere he will walk the talk. Inya kotudore kod wechego mag duoko piny omenda ma ichulo jotije mag piny owacho. Wang'eni CASS kata Chief Administrative Secretaries onego bed ni chulo gi gross salary mano mar 780 mano dwe ka dwe monego bed ni gichulo mano kaluwore kod duol mochung' ne osara e pacho kae mano SRC. Kata kamano nyaka sani koro wach ni mae timore mana juma achiel kende tok cabinet bende ne osepuodho mar mondo mi oduok piny omenda ma ichulo jothieth mano kowuok e shillings 200 nyaka 70 mano dwe ka dwe mano ichulo doctor interns. Kata kamano CASS onego bed ni chulo 780,000 en omenda mang'eny ahinya. Ang'o momiyo magi tichulo 780 to mag doctors interns to koro idwa duok piny kalure ni koro ni wage bill managing the wage bill.
Koro kanye ma koro nego ni jatend piny Kenya ng'iyo koro kete gi gi ratil ng'a konyo jo Kenya moloyo dibed ni CSS gema konyo nikech king'iyo kata na kwan mag chief administrative secretaries kama gin karibu kwan madirom 50 kapo nono ni okete gi apisi nikech doho to bende nosekadho jatend piny koro oyiene mano mar keto namba ma bende koro noketo kanyo iwacho kam kaluwore kod nonro ponono ni jatend piny Kenya biro ndike tich joloch jotend migepe makamage madirom 50 ing'eni biro bedo ka kawo omenda maromo nade okuongo mondi higa ne salary gi kata mnosara en kwan mar siling bilion 2.3 iwacho ni kind thuolo mano mar higni 5 mabiro en siling bilion 2.5 mebindi biro bedo kichulo gi higa to mar mondo michul gi kuom ranyisi kapo ni jatend piny Kenya ondiko jolup jotend migepe 50 tich higa ka higa biro bedo kwa golo siling milion 468 mano mar chulo gi ng'eni pod nitiere omenda mabalang' allowances nitiere ka e kinde mamoko nang'ni lakteche to kik mimaino kore margi to kore idwaro mar mondo mi duok mag interns ka wuok 200,000 nyaka 70,000 koro wenge duto te nitiere kuom jatend piny nyaka sani koro igeno ni chieng' tich ariyo mano juma manyien emigeno ni jatend piny Kenya biro bedo ka keto koke mane National Government Administrative Law Amendment Bill mano mar higa mar 2023 mabiro nyisowa ni kapo nono ondike tich CSS duto 50 kose oyo ondiko gie tich to kendo kone gigoyo mbaka mar managing wage bill ogwenyore waketo wang'o to mabende biro motelo bang' romo mano mar kedo kod medruok mag osara mago mag piny owacho. Adwa ni waket tenge gazet mar Daily Nation wamula ne gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard bende omenyo weche mopogore opogore odiochieng' ma kawuono kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard okinyi ma kawuono malo kanyo bende aneno ka gimenyo weche mopogore opogore giketo kanyo weche mopogore opogore kata kamano Sharon aneno ka gazet mantiere go e studio kae beto opogore kod gazet mano mantiere online okinyi ma kawuono aneno apa ni ma en gazet manyoro ma ok gazet makawuono gazet mar The Standard mantiere online okinyi makawuono ma en gazet manyoro kata kamano nyalo bedo ni kawuono ok giketo gazet makawuono kata kamano gazet makawuono The Standard gindiko kae kata gipenjore ni tije nitiere kanye jobs what jobs nyaka sani koro wang'e ni piny Kenya nyaka sani koro osebedo kaneno ka nitiere nok mar tije ahinya te sectors mopogore opogore ka opogore kod nok mar tije bende nitiere jogo kata kembe mopogore opogore mariembo ji e tich kaluwore kod wanyalo wacho ni nitiere wechego mag taxations manyien kata osuru manyien ma ponono ijuogo jopiny gintiere wechego mag interest rates kachiel kod chike mopogore opogore kachiel kod ponono iwacho kae ni government's failure to settle bills owed to suppliers wang'eni nyaka sani koro sirikal nitiere kod gope mathoth ahinya ne suppliers e pacho kae gino momiyo piny Kenya nyaka sani koro nitiere kod nok mar tije bende aneno ka giketo kae atamalo mopogore opogore mago mag jogo maponono onge tich iwacho kae ni 4.5% mano iwacho kae ni Kenya's total employment growth mane higa mar 2022 mabende en piny kata down from 5.3% mane higa mar 2021 en gino malit ahinya kwaneno ka koro waneno ka chal mar ndiko ji e tich kinde ka kinde koro odok piny kowuok e atamalo 5.3 e higa mar 2021 nyaka atamalo 4.5 e higa mar 2022 to ken mana mano kende wantiere kanyo kod formal sector kachiel kod weche mopogore opogore mabende pod omeny kanyo Sharon kata kamano waneno kae ka nitiere formal sector wantiere kod atamalo 3.7 mano mar employment growth rate mane higa mar 2022 mabende odok piny kowuok e atamalo 5.9 mabende ne nitiere kanyo kata ponono jogo mane ondiki e formal sector e higa mar 2021 ne gin atamalo 5.9 to kwang'e higa mar 2022 sani koro gin atamalo 3.7 manyiso ni nyaka sani koro kata formal sector e pacho kae odwoko piny kiwango mar jogo magindike tich kae to wantiere kod atamalo mar jo Kenya maonge tich iwacho kae ni atamalo 35 mane atamalo mar jo Kenya maonge
maonge tich mano kaluwore kod nonro makamano. Nitiere wechego mag pending bills manyaka sani koro omenda maderomo bilion 794 mano omenda ma en pending bills kata gope ma sirikal nitiere godo ahinya mag jogo mantiere private sector. To magi duto ema koro miyo nitiere nok mar tije e pacho kae. Higa ka higa waneno ka nitiere nyithindo ma isidho kondo kata jopuonjre ma isidho kondo kowuok e mbalariany mopogore opogore. Ka gisewuok e mbalariany ma kamago onge kuma gidhiye, gino mamedo kelo kata medo miyo wabedo kod nok mar tije e pacho kae. Kata obedo ni kinde mang'eny Sharon ijiwowa mar mondo mi rowere wuog oko mar mondo mi gibed entrepreneurs, ging'iyane kaka ginyalo loso kembe kata ginyalo chako kembe. To jogo mantiere kod kembe bende jiwo ni ka intiere kod kambi nyalo ndiko ng'ate tich. Kata kamano rowere gin bende giyuak ni wachak kambi nade to waonge kod pesa. Magi moko kuom gigo ma podi medo miyo wantiere kod achiedh nade mar nok mag tije e pacho kae. Neno kata mana kepo mago mag jopuonjre madhi e mbalariany kipimo kod higni ma bende osebedo kokadho. Kepo margi nobedo matin ka bende jopuonjre koro neno mar mondo mi gidhi e TVETs mar mondo mi gisom tije lwedo. Ni kisesomo tije lwedo nitiere omenda kata capital manego bed ni chako godo ohendni magi mopogore opogore. Piny owacho mano ma pacho ka mano sirikand Kenya Kwanza bende osebedo ka manyo ne kata mana rowere tije e pinje maoko to wigi wil gi kembe kata mana joket mwandu ma bende keto kembe mag-gi e pacho ka. Lwasi ok ber, lwasi mag tije ok ber. Waseneno jok ma bende osebedo ka iriembe tije nikech king'iyo kata mana osuru ma kata mana sani inyalo paro kata mana mar housing levy, kambi chulo ni tin bende ichulo. Wach ma kamano osebedo kata mana ka hinyo kembe mopogore opogore. Nyakwaram Gajwang' nonro ma kamano ondik makare ite mano mar 2 gi mano mar 3 idhi som ka bende wacho ni 70,000 kwan mag oganda ma bende oselew tije gi nyaka sani gin kwan madirom 70,000 mano kaluwore kod duol kata mana riwruok mochung' ne ndiko jotije pacho ka mong'ere kaka Federation of Kenya Employers. Wach moro malitaine. Wach machielo ma bende aneno ka gazeti mar The Standard omenyo kopogore kod weche mag midhiero mar oula tudore kod gino miwacho kae ni koro MPs ignores proposals of Raila Ruto talk teams. Wang'eni nyaka sani koro jod buro osebedo ka twak ahinya kotudore kod keto e tema kaka report mar NADCO ne dwaro mar mondo mi oket lokruoge e duol matayo weche mag yiero pacho kae IEBC. Kata kamano Azimio nyaka sani koro ochiwo siem ni kapo nono owach ni ok lu chike makamago kata ok lu report makamano to ponono weche ok bidhi e yo makare. Kata kamano kamiti mar od bura nyaka sani koro giwacho ni ponono nitiere kaka gidwa keto lokruoge matin kotudore kod report mano mar NADCO kaka ne dwaro ni oket lokruoge ka IEBC. Kata kamano wang'eni IEBC en gino ma ing'iyo ahinya kalure ni wang'eni IEBC ema podi biro bedo ka ng'iyo kata ka menyonwa yiero mano mar higa mar 2027. Nyakwaram Gajwang' mago duto inyalo bedo kisomo mane gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono. Bende aneno ka gimenyo weche mag tuke Sharon toka it gazet mogika mano mar gazedni mar The Standard. Ok anyal koso mulo kalore ni an bende an jahera mar Arsenal. Wach kae ni 5-star Arsenal open up Premier League lead. Wang'eni Arsenal ne orodho Chelsea gonde 5-0. Gino manyaka sani koro Ateta ne opuoyo tim mare kuom keto johera margi mar mondo mi obed proud. Ang'eni nyaka sani koro jo Arsenal goyo koko matamra gi nono kalore ni koro negi chwado kata negi rodho timno mar Chelsea. Mago duto Nyakwaram Gajwang' inyalo somo e gazedni mar The Standard. Sharon, wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wach na mogik nyalo mana bedo kaluwore kod weche motenore kod midhiero mago mag koth oula koth ma bende osebedo ka chwe Nyakwaram Gajwang'. Mago duto wang'eni wabiro bedo kwa luoni odiochieng' ma kawuono gi kinde thuolo mabiro nikech Joyce ka duol mochung' ne koro chal mar koro lwasi wacho ni koth makama pod biro bedo ka chwe. Ang'eni mane chal mar wach ma bende pod wabiro bedo kwa ng'iyo nyaka e gwenge magwa mago makaluo. Tibeda kicha Nyakwaram Gajwang' konyisi mar mondo mi wuogi keke penge wuoga mar mondo mi res ngimani gi jogi. Nyakwaram Gajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isom e yo makare. Watemo lidhoni wafuno ni mana awiye gigo momi pek e gazede ariyo gi akaw yueyo maduno gi sani tok yueyo tabro bedo ka duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.